www.bomayangu.go.ke. Nyakor mgajuang dakika 34 tok sa pagaro marukinyi gisani koro wadonje kidieny machielo ma en nonro mar gazet mana ka pile wajanono gazede ariyo nyimaka antiere gi The Standard kanyakla kod Daily Nation motelo kadwa chako chenro mar piny nwanyisi ni thor weche ukiny makawuono e gazede ariyo gi chalre ma en kaluore kod medruok mar osara ma bende koro jotije mag piny owacho biro bedo kayudo jopuonje emaneno ka biro winjo wega ka bende gintiere gi kwan atamalo 44.2 ma bende omedgi godo. Antiere ka gi nyawadwa Cleophas Luoch jakisumo kanyakwar. Cleophas Inad. An maber. Koro gazet ni ka. The Standard ku Daily Nation. Kaki wache, man go mbele na ka Sharon, ondiki jok moyuto gi jok malal. Jok mowito osara. Mana sama li nyime kod weche maga gazet, weche manyien. Ntiere nyadeni moro ni Irene Onyango. Eutie sirikand county ma Mombasa. Pile kwa chako nonro mar gazet weche manyien neno kodwa achiel kachiel manyawo mabei. Koro owacho ni ya osara ni kata kiwacho ni ero ju county workers take second place gi 4 billion. Standard Daily Nation gi paro mopogore ni security forces ni kacha kod billion 4.5. To en ywak mare ni padiem Ondose. Owacho ni odwok gi piny. Kora kiani nyabedo ni yuto gi omede osara to omenda mabalanga koro nyabedo ni kacha modigi. Aparo ni omenda mabalanga migepe mopogore mago mag serikal bende chal ka gima odwok piny. Weche makama wabiro bedo kwa ng'iyo jok moyudo yuto gi jok moyudo lal. Dong wachaka negi gazet mar The Standard. Standard haneno gi thor weche mopogore duto te nyakor mgajuang ma bende wabiro bedo kwa muloni. Kapok wadhi thor wach maduong' ineno kanyo gi dholiech ndi kanyo ni shock for students after universities ignores fees directive. Men kotenre koda omenda mag somo manyien manego bede ni iketo tim. Koro jopuonjre nitiere kod buok ahinya ka bende koro dibede ni mbalariany mopogore koro ogeng'o kata sechako tiyo gi school fee manyien. Wach makamano wabiro bedo kwa nene ite mara uchiel. Ite mara 27 gin weche motenre kod ohala manen iwacho ni jakom mar boda mar kambi batudruok mar Safaricom Michael Joseph bende nogweta chieng' tich ariyo mar jumani. Kwa kamano Cleophas ang'ini wach maduong' en ma odiochieng' manyoro jatend piny notieko limbe mare e masawa mar piny Kenya, limbe mano mar ndalo 5. Thor wach nitiere ka jomoyudo yuto gi jok moyudo lal. Cleophas wachaka negi jok moyudo yuto kaluore kod medruok mar omenda. Jok moyudo yuto ka jopuonj, jotije county, sirkal mamalo mago civil servants mantiere karka ondiki karka ni ginero jok moyudo kacha lion share mano kama gintiere karka tainya mae lion share man kama duong' ahinya mano en mar jopuonje osebedo kacha ka ywak osara ne wantie ka kod wasebedo ka kod Akelo Misori wasebedo ka kod Collins Oyu mago mag Kupet kod Nat kaka gilure kamano to ywak mari mantiere no osara ni mondo medgi medruok mar osara ni en kind atamalo 7 kod atamalo 10. Nitie mochopo 10, nitie mochopo kacha 7. Mana kaka ondike kar kae e ite mar 4 mane kama ntiere kuma wach mapek mamalo nikech kaono gin weche adi gin weche ariyo madongo mantiere kar kanyo. Kineno winners kachiel kod ka weche gi mago maga Ruto kod kata twak mar Kenya Kwanza kod Azimio kama gintiere kar ka. Te ite mar 4 kae mane kama ntiere gimomiyo kata kaka opanga iwacho ni osara gi kaka bende koro yudi kanyo Sharon. Kendo kanyo ntiere yuto ma jatend piny Kenya ka ridore mos nyaka jogo mantiere migepe mamoko. Maiso ni kae pod gin gi weche go mag allowance mopogore man ka basic salary ma jatend piny Kenya karen ga mana siling 800 gi 66. Maiso ni koro komenda nyaka komenda mabalange wiye ka. Iwacho ni ka en gi housing allowance. House allowance ni opogore gi mar State House. Dongo dak gi State House koso ngeni budget mar State House bende opogore. Ero koro gintiere kar kanyo mano house allowance kod mano machielo wacho ni salary market adjustment wacho ni bende kantiere lokruok e chiro
kamane kaka intiere kaka sani koro dola kako seidho koro kanyo bende ka dola oidho bende koro ni udhi hinyru ahinya nikech dola koro yuduru mae mantiere kar kacha. Kata kamano nitie jogo ma koro yude mamit ka jok moko bende dhi yudo malit e kindegi. Mana kamano koro nyakoro mgejuang kotenre kod weche mag somo ineno kanyo omenda duto te mabende treasury mano mie bad migao mochung' ne weche mag omenda e pachoka noketo tenge omenda maromo siling bilion 21.7. Mae omenda mabende ochwal godo medruok ahinya mag osara mag jotije mag piny owacho. Kata kamano jatend piny nyakoro mgejuang kanyakla kod jalupne ineno kano yudo kwana tamalo nono manyiso ni onge omenda mora mabende nomigi. Koro ewi omenda makama ineno kanyo increase mabende gibiro bedo ka giyude medruok magi mar osara kinda kwana tamalo 7 nyaka kwana tamalo 10. Ka bende wacho ni changes kata na lokruoge makamagi ne bende chako chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 7 mano chakre dwe mokalo. Manyiso ni giko mar dwe ne ineno osara midang'ad times tocha mano kaluwore kod housing allowance gi mamoko pei samoro pei atian ne jok ma yudo siling 500 gi wiye ibondosi kata kamano en gima ber mar mondo mimedgi e kinde ma sirkal bende wacho ni omenda onge ono ka medruok mag osara nitiere gimoro makare ne jotije sirkal kendo aneno kama gidhi bedo yuto manyien mag jok moko mopogore opogore kata onge medruok mane osara ma jatend piny kod jalupne to kata mano are apis mar Mudavadi ka machop nyaka apis mar secretary mano jagoro mano mar cabinet omenda gi rom 950 kod 7 mano kama gintiere kar kacha. Nitie omenda mondiki nyaka kanyo mago mag inspector general mano mar obila ogai mar obila kod jalupne kama gintiere kar kacha achiel kachiel kod machielo bende mantiere kar kanyo wacho ni nitiere migepe mopogore opogore mag obila gi yuto magi kama gintiere kar kae. Sharon, en gimoro ma kata koganda dhi bedo ka ywak e kinde mabiro magi dhi bedo kacha ka nitiere moko ma bende ok dhi chul mano kaluwore kod kwan magintiere godo. Iwinjo kanyo gima nitie ni nitiere daily subsistence allowance ma bende nyalo bedo kacha ka oganda moko wuotho e counties ma opogore opogore kendo kama gintie iwinjo kanyo omenda ni ok bi chulega mano kaluwore gi bor kata bedo machiegni mano mar kama idhiye. Iwacho ni kiwuok oko moyawo radius kilomita 50 kiwuok oko kanyo onge omenda midhi chuli kanyo mar daily subsistence. Omenda midhi bedo kata kitiyo godo pile ka pile lakini mae dhi bedo kata ka ikawe yo machalo na tanya gi jotije mantiere kar ka mag jotije mag piny owacho ma bende koro nitiere kar kae ka koro gidhi kale tek mopogore opogore. Report ndik makare ite marang'wen kor mgejuang ko ni do thuolo wanisom mar mondo mi ng'e weche mopogore opogore kata kamane ite marang'wen kapod wantiere Cleophas ineno ka kaluwore kod paro ma bende aput moch mano yier mar nono weche mag somo mar lai mar somb CBC koro nitiere chenro nitiere subjects kata mana kwana mag somo madirom 5 mago subjects ma bende osebedi kitime CBC kacha ma bende koro ibro bede ka inywando ahinya skunde mag primary naneno home science kanyakla kod health education gimano mong'ere kaka integrated science ibro lok mar mondo mi obed subject achiel. Kopogre gi mano bende naneno social studies gi life skills mano bende ibro bed kinywando mondo obed subject achiel. Nikech subjects maka magi ni yudo ka nyithi jopuonjre ahinya mago mag CBC samoro gisomo kata na subjects 13 to e subjects 13 4 kata na 5 odwa chalo. Koro paro ni en okang' makare. Inyalo na paro report mano mar CBC bende wacho ni nitie kaka boduok kwan subjects ma bende ibro bed kitimo mag skunde mag lower primary, upper primary, junior, pre-primary kanyakla kod senior school. Kaluwore kod duol no mochung'ne kanyo kod Professor Charles Ong'ondo ma bende koro mano mar KICD mosebedo kata karango ni subjects gin magi miketo e skunde mopogore opogore mana kaka isewacho ni mag secondary bende dhi bedo kacha bende kadok chien iwacho ni nitiere kacha 12 mag dhi bedo kacha ka girango ni kacha tisomo gi yo machalo nade. Kaluwore kod KICD nitiere curriculum manyien ma bende koro koselosi yudo kacha ni jopuonjre bende koro kao lessons maromo 45 mano e juma achiel mano bende kiwinjo kacha ni lesson ka lesson kata class ka class magichope kao kata dakika 40 mane kinde magitiere kar kacha. Koro kiano wadhi neno thuolo mag timo double ka kosoyo nikech ka ungi subjects maromo 12 onego beni pogo gi yo machalo nade mondo mi kik neni oyo japuonjre bende oyudo bedo gi ting mapek bende kinde mantiere kar kacha. Ma en ting momi
duol ni mano mar KCD mondo mi girang kaka ginya bedo kata ka giduoko piny kwan mag subjects ma jopuonjre gitimo. Sharon bise neno sani kapok lokruok okete tim kind buge ma nyithindo duoko go kuo gin buge mang'eny ting' ne jonyuol ting' ne jopuonjre bende en kaka wi be nyamako gik moko e moro mapiyo. Wacho ni sani jok madhi tieko nikech ng'eni KCP midhi tim sani e KCP mogik midhi tim mano tam manyien ka koro gichako. Iyudo ni subjects gin 5 ma gitimo kacha to kata ka giduogo ot kata 5 go kende bende kaka giting'ore en yo moro mopogore. Jok mani grade mar 7 bende koro werigo nikech jogi bende dwaro nyaka tiyo koda lony manyasani. Winjo kata sigana manyien mantie ka mano mondo kele weche go mag lony manyasani rarede primary winjo kar kacha jogi mos bed ka itemo kod weche gi mag mbui ka odhi bedo mapek. Nyoro bende Sharon kinde mani gilose weche mag subjects gi ywak ne ntiere ka ni neno kacha big conversation kata kuku mar wach kinde mano dhi nyime e wang' jowi mar Ramogi kae kod wang' jowi mamoko e Royal Media kae. Janyuol moro no ywak kanya ka ntiere gwenge ma Kibera kowacho ni jopuonj CBC bedo machwe nikech wan subjects uket mathoth kacha chiemo dwa gweno dwa tong' nyathi odhi odo siling 10 mar tong' kacha okawo otero kama chalo nade oketho budget mar janyuol ne chopo kacha okia kama odhi. Janyuol wacho ni nyathi oor mondo mi ogo kitanda picha japuonjre dwaro timo ang'o gi kitanda mar janyuol mano kama gintiere kar ka gin paro mopogore opogore man ka. Anya wacho ni ma en paro achiel manya bedo ni dhi kelo fungruok ne jonyuol kachiel koda ka jopuonjre nikech Sharon yudo buge mag CBC nikech miwuok go awinjo ni miwuok go e sikundi kacha kidhi go kama chielo gibedo buge mopogore kamano kata kamano dwaro ntiere mar mondo mi oduok kwan subjects makamago. Kwa ng'eyo lower primary gisebedo ka gitimo subjects 9 koro ibiro bed kiduoko nyaka kwan mar 7. Upper primary mabende osebedo ka timo subjects 12 nyaka Rongajwang ibiro bed kiduoko nyaka 8. Junior school osebedo ka timo subjects 14 ibiro duok gi nyaka subjects 9. Pre-primary ibiro duok nyaka 5 ka senior school ibiro bed kiduoko nyaka 7. Kopogore gi mano Cleophas mapiyo ntiere wach moro mabende osebedo ka timore ahinya en wach mabende nomuoch e chakruok mar jumani. Miyo moro mong'ere kaka Lea Njeri Gichuku mabende wachore no yude dalane ka otho. Miyo makama nonro mar tho mare pod itimo ahinya gi okwach kiche pachoka mano ntiere ite mano mar 5. Ang'en wach makama pani nasome gazet chieng' wuok tich mano mar jumani. Nyaka sani osemak iwacho ni Grand Daughter nyakware ma nyako ka bende koro inono mar mondo mi oyanga nena ni ponono ni miyo ni notheyo machal nade nikech nyakware mano manyako bende ma wachre ni nodhi e dalano mano kano wachre ni nogochne kanyo gi nyumba 10 kano dhi e dalano to yudo ka chal mar dalano ok ni kare kendo nokawo tipo mano mar video. Sharon miyo ni notho kendo ne gin dweche 9 gi duto mano kawa ni dwe mar Disan dwe mar 8 nyiso ni are higa mokalo miyo ni osebedo kanyo kotho. Sigana mantie kar kane moro mane mako chuny oganda ahinya kendo penjo nitiere wuode mano dak kanye mita 300 Sharon mita 300 ka wuok e ofis ka achopo junction mar Dennis Prit ka tachopo kara kanyo bende nyalo bedo ni manen ka wuok mana kata luora kama tachopo mane junction mar Dennis Prit madonyo Malim Juma ka biro ofis waka mane kama wuode nodake to wuode ok nyal biro kana dala kuom dweche 9 gi duto ne ok ochopo. Koro nyadendi ma koro ntiere kar kama koro idayo dhoge mano Carol Njeri Carol Njeri Kihara mabende en nyakwar Lea Njeri. Iwacho ni magi jok mano bedo kacha kane tudre kode seche mogik to bende kaka gini tudore Sharon iwinjo malo kumoro ka intie kuma mano line mar 2 ino kola mar 2 ka ntie kuma wacho kanyo ntiere nochopo koro nowuok modhi ogo report mano Makongeni police kendo ka nochopo kar kacha wacho noyweyo compound nobiro ywe compound nobiro ywe compound Sharon to ywe compound kikia kata mnani ngama wuon compound ni kan penyo machielo mantiere iwinjo kar kanyo koduogo wacho ni oromo gi skeleton iwinjo ni mar min get maembe wacho ka ni she stumbled on the skeleton of her grandmother under mango tree. In kano biro ywe laro kuma no biro yweyo no biro ywe ka wuon dalane ne kanyo kia kata kuma nitiere
nikech nitie report mabende ok ane ka ochimo yu kaende nikech kana somo kana mna report makama Njeri nokuongo mondo naka kada mna video ot ka owacho ni chal ka gima nomonj od Lea Njeri nikech noyudo ka TV gi nyoto fridge gi nyoto king'iyo kata mna kaka kitanda documents kata mna boke moko ntiere piny ema ni ngima miyoni aparo mar mondo mi okwach kicho tim nonro makare nikech kanodak kende miyoni wachre ni higa mano mar 2000 ngima ne nochako lokre bang' wuonode chuore nong'ere kaka Isaac Githuku Gachanja noweye mudhio kendo miyo moro manyien moriembe e dalane kata kamano wuodege ema nodhi olosone ot mano mong'ere kaka Benda State ma bende koro nodak en mane higa mar 2007 bende weche mathoth nochako timore achiel kuom wuode nochako dhi otho mane wacho ni David Kihara notho higa mar 2015 chuore de tho higa mar 2017 while other son nitiere wuode moro kendo nochako tho kendo higa mar 2019 hapa nitiere mathoth ma bende nosebedo katimore dibedi ne nitiere gi paro matut kata mna depression samoro nokodwa mar mondo minene ng'eni magi nyalo timore ten mana tudruok en weche moko mantie ka ma pod warito nonro ni koro mondo mi ka wuok oko wabro ng'eyo nitie wuode mane osebedo kacha wuode matiyo kuom e kambi makalure kod gazet mano asomo ka chieng' wuok tich wuode matiyo kod kambi no mano mar Kenya Airways mana oro ne pesa bende wacho ni senior pilot mane ondiko ne kacha dwe ka dwe en siling 20,000 mabiro e simbe iwacho ni en gino mane wuok e bengi mar wuode to biro e simu koro kosibiro e simu kacha thuolo mag dweche 9 gi bende omera go ne donje simu to thuolo mag dweche 9 kala indio bedo ka ok en active bende omenda go nyalo bedo kacha to kata mana sime dong beru mo ga gi mach thuolo go te simu na pod iliela koso ni ora to kia kata ni ng'amo en paro moro mantie ka weche nitiere kama ng'eny nikech Lea Njeri ni kata mna kuma no yude tie mawembe kanyo oyude gi guoge moro kotho e bathe kanyo oyude gwen otho gwen 20 Sharon gwen 20 e dalano noyud kanyo kotho kama gwen othoe iyudo choke gwen mopogore opogore yier gwen kama gintiere guok bende otho mana bathe kanyo ma nyiso ni bende guok iwacho ni guok e osiep dhano ahinya koro ponono kama ne gintiere mana kar kanyo to guok kata kana tho kanyo no neg guogono bende nikech ang'e ni guogi bende samoro kata mana ka wuon dala otho samoro ginyalo ga dhi manyo chiemo e mieche mamoko koso guogni gin bende na gin mana ka gwen nolor an sigana ni aparo no timana nonro makare bende no compound no mondo yangnwa compound no nitiere kacha gi wall koro wall cha ankiani gwen ok nyal wuok oko gwen ok nyal wuok guok nyal wuok oko iwacho magi gated community to kata kamano nitiere mana kar kende kar kanyo hapa ni sigana makamano nitiere kod bugni mathoth en mana gino maro ni nonro ibiro bedo kitime yo mahuyanga jok ma ponono ni mioni no negi kata owoyo hapa ni report biro nyiso wa heyo makare wadhe ne gi weche mamoko ite marabero bende kanyo nwaneno dichi manyoro twak no chakayanga Bomas of Kenya ka bende jokanyo 10 abich mawuok e kweth mar Azimio abich mawuok e kweth mar Kenya Kwanza no chakayanga twak okay odiche manyoro Cleophas na giketo ground rules ma bende gibiro bedo katayoge mano ntiere ite mano mar 7 Koro, Kalonzo Musyoka jo Azimio bende odichi manyoro ang'ini na gigolo milome kaluwore kod dwaro margi ka bende giwacho ni gin gidwaro mar mondo mi twak makama otayo yo makare. Kweth ariyo gi Nyakoromge jog bende noseyiere ni onge mosruok ahinya mano mong'ere kaka handshake ma bende biro nino en mana ni konyruok mano mariwo wi oganda kanyakla geba bende gibiro bedo ka gilose en maneno odichi manyoro Cleophas naneno ka gichako gi wach mar IEBC ahinya king'eni sani bende chal ka gima piny Kenya wantiere kamarach dong'eni waonge gi commissioners moka mane duol mochung' ne weche mag yiero kinde ma magi timore bende nitiere paro mamienjo kendo kar kanyo wacho ni yiero koro sani gisekete yo makare kendo wach machielo mantiere kar ka iwacho kanyo ni yiero wabro temo ahinya mondo mi gigi duto chenro mag sirkal mosebedo kacha kadhi nyime kata kaluwore kod Kalonzo ma bende gik mosebedo kacha kadhi nyime twak onego bed ni kawo thuolo maromo nade ndalo 30 ndalo 30 gi bende oromo keto gika duto e yo makare ka irito kacha ne obobedo kacha kochako saa 5 gi dakika 30 mano chieng' wuok tich tiwacho kanyo ni ero chako ibone ane ni obiro bedo kodhi e yo machalo nade mano kochako chieng' wuok tich nyoro kano chako moleo kimani chungo no biro kanyo moleo kod gik moko to paro ma jo sirkal kata jo Kenya Kwanza obiro godo wacho ni wan obiro gi paro maler wabiro gi chuny maler e twak makamae mondo gigi duto bende oneni ochopo e yo moro makare kaluwore kod ite marabiro ni Sharon tiek machielo ma bende koro ntiere twak kuom jogi manochopo e twagni
iwacho kanyo ni kweth mar Raila Odinga mano kuching'o kacha nyaka jatend migao machon mag wechego mago mag lweny kata jolweny pacho kae mano Eugene Wamalwa ma bende en ogaye maduong' bura mano mar DAP Kenya mano kama gintiere kar kacha en geno ni kata ka ute fwambo dhi bed kacha kiloro negi uyanga mar twak makama dibero ni mana gima gisewinjre gibiro gikono jo Kenya bang' ndalo 30 koso wadhi yudo updates pile ka pile kaka ne utiende amulo gilange timo akia warito neno ni chakre wuok tich biro bedo nade nikech odiochieng' manyoro bende Kalonzo Musyoka kaka winjo kanyo kana wacho nacho ni en geno mara ni josiasa ma bende gibiro bedo ka gitwak godo ok gibi bedo ka giwacho gik ma giwache e romo makamano oko e rombe mag siasa to kata kamano nego bende giyiene mana mar jofwambo ochop kanyo nikech twak makama ing'eni ok en mana mar jotelo kende kata mana jopiny wan mawinjo pek makamano ma bende gidhi twak warito ni na chieng' wuok tich gin yore ma bende gibiro timo higa achiel tok yiero ka onero wasedonjo sama kama oganda jo Kenya ne rito duoko nosewuok kendo oganda oseyudo duoko mag otelo mopogore opogore nyaka kochako piny MCA nyaka malo e kom mar jatend piny Kenya ji ne rito duoko mopogore opogore kama ne gintiere to kata kamano Sharon gima ne waduogo winjo twak ma kama odokawo thuolo malach ahinya pinje mosegoyo okenge mag demokrasia gik matimore sani ma koro aneno kweth Azimio kod Kenya Kwanza gin gik moko matimore ga kinde machuok bang' lando jatelo kata ka weche osetiek e doho iwinjo ni jatend piny ogocho ne ng'ama ne opiem godo ogocho ne jatend piny moyier kendo wacho ni aya puoch gi pak yiero serumo oganda dhi nyime mano gima timore sani Sharon nikech mano koro iwacho ni en twak mar kwe kata ma wacho ni maridhiano nachopo kumoro kata mana winjo ka jok moko wacho Kiswahili mang'eny owacho ni aya magi koro gin mazungumzo ya maridhiano maridhiano kore mar kwe mar kelo kwe mano tok mar riwo wi oganda kanyakla kamano mano koro wacho ni aya koro gino sichopo kama ochopo ni koro oganda nyaka timre nade oganda nyaka koro chore nyime gi wechegi magi gik matimore ga thuolo machuok tok yiero kata tok lando duoko mago mag jogo ma osebedo kacha ka oyudo kombe ma opogore nyaka gintiere kar kanyo pod wantiere kar ka Sharon wabiro kono gi ahinya weche mathoth warito kaka twak makamago biro bedo katimre Azimio pod onyono mora motend gi piny ni twak makamano onego bed ni itimo kinde thuolo mano mar ndalo 30 Cleophas aneno ka sa chiegni chopo mano sa achiel kapok watieko nonro mar gazeti nitiere nyadendi moro ka ma bende chir mare nomiyo oganda ma pacho kaendi opuoe kaluwore kod chir ma bende nitiere godo nyinge Mercy Tarus mano kaluwore kod omenda mag jopuonjre ma bende jonyuol nochango mano e gwenge mago mag Uasin Gishu japuonjre makama kaluwore kod romo mana gibedo godo gi Jonathan B gavana masani mano ma Uasin Gishu Mandago kanyakla kod jotelo mamoko nochungi chir ma bende wacho ni jotelo kuku wuondwa sigande ang'ino sibedi kata mana kitimo ji bende napinjore odiochieng' manyoro ni nene kanye kinde ma bende twak natimore mano odiochieng' manyoro wach ma kama nitie ite mar apar nyaka gisani entiere gi saloon moro e gwenge mag Chepkolela mane kaunti ma Uasin Gishu en koro wacho ni gik ma bende nowacho mano nyiso Mandago gibi noken mano rihas nen gima nobiro kaluwore kod ichwang' mane ntiere godo nikech nyadende ni nanego bende dhi somo Canada naneno kanyo kana gichango omenda maromo siling 982 wach ma bende omenda ma bende nolal mane lwet ji nono Sharon ntiere ng'at moro ka ma nyinge oluonga in ka mano jalup Jonathan B ing'eye Sharon poka winje ase mana winje koro ino nyinge piny kanyo kata mi nakiaye kuom wacho adier nakia jalup gavana ma Uasin Gishu nikech poka winje kata kulose ayanga en jalo miluongo ka ni Barorot wacho ni John Barorot kod Senator Mandago kod Jonathan B oluonge ahinya e weche gi duto kama gintiere kar kanyo e ite ni mano mar apar kidhi piny kanyo ang' ne nyinge gi kanyo ka gintiere kanyo kod thuolo machielo ero ntiere kanyo a video of her pouring heart out ero to Jonathan B John Barorot bende ntiere kar ka gini mantie Sharon okelo buok nikech ok en kata nyadere ni kende kawuono to ero chiw omi pek mana sigand Mercy Tarus ma bende ntiere kar ka to gino mano owacho mane lit Barorot ni owacho ni osomo kod nyithi Barorot mane mbalariany mano ma chiel mantiere wacho ne Kabarak mano kamane osome kendo koro owacho kanyo ni thuolo ka ochopo kar kacha oduogo wacho ne nyithi jotelo gi oge Kenya ka moro ni Australia moro ni Canada moro ni London owacho ni chamo mana euros moko sechako riembo nyamburko mekgi to gin jogo ma ne gin gi lek mar chopo kama nyithindo ka bende nitiere oduogo penjo ol kacha ni kona uru
wuod barorot mane man ka, nyathi barorot mane e iye ka, onge kata achiel. Gima gidwaro en ni omenda gi mondo mi oduok negi. To Sharon bende, kata ka wawuok oko matin mar sigana mar Masini, nitiere jal machielo bende, kijana moro mane loso kar kanyo, owacho ni en lit ne ahinya koneno kaka mama gi nowuoyo kacha, mochune mochung' en bende owuo. Owacho ni gik ma giwacho sani ka gidwaro omenda gi, bende koro chiwo pek ne yore gi kata kaka giyuto. Kijana osebedo ka riembo apiko, Sharon, e boma ma Eldoret. Kendo apisa ma kaunti mago kanjo kone ni in mani wuone gavana machon masani en seneta marach, kikwae kiwacho wechego mago omenda molal e kinde ma ji onego bende dhi Finland Wach moro malit ahinya. Momake kuom seche 2. Kijana oywak ka gin e bura kanyo kachiel. To sechego paro ni mine kata mana nyithindo ma kamano jopuonjore gisewuok oko ayanga, gikwayo hola, moko kuom giuso lope, giuso jamni ma bende gintiere godo. Masin nomora nikech nochako kuongo mondiko wacho niya, adaro penjo un wacho ni romo bisadi sadek. Nang'o ni jotelo manosingo romo biro moleo. Nikech ne giwacho ni jotelo ma kamago no biro 3 hours later. Mane sami en koro weche ok ber. Mana makaka ochake chaka kamano. Nuwacho ni romo bisadi ka. Sadek. Nang'o menu biro modeko. En gimoro Sharon. Chir mare. Manya bedo kanyo adier ni ng'ato ka ng'ato, nikech en osewacho ni oyo, nikech ong'eyo, en koro ka kore ong'eyo ni gigo manyalo timre ni kowuoyo motegno ahinya ni gigo motenore kod ngima jopuonjre, ngima jogo mane dwaro mondo mi oyud resruok. Openjo penjo maduong' ahinya kacha, bing'e antidepressant. Nopenjo jotelo go makamano. Antidepressant yedhe maduoko piny paro, mago mag dang'ni mag paro. Owacho ni nitie oganda mathoth ahinya e kanyo matiyo kod yedhe makamago. Barorot nowacho ni kia. Mandago mochung' ne en jakom mar komiti mar thieth e Senate. Ok antidepressant go ni gin ang'o, yedhe go gin mage. Mago kaluwore kod gigo mantie. Okono gini dhiuru Google mondo ne gini gichalo nade. Jopuonjre moko tiyo ka matiyo kodgi. Sharon, nitie janyuol ma bende moloso kanyo sigana mar Masika. Iwinjo kowacho kanyo ni en ouso lo, oti marambe, jogweng' oyuore, mondo oyud siling maromo 1,600. Nitie jonyuol ma oyudo mane golo siling $1,000,000 gi wiye. Makoro yudo ni ero omanyo mana milion adi, omanyo 600,000. Tiende nang'o? Jonyuol otuonore gik mathoth ahinya mondo nyithindgi oyud gigi. Kata kamano, mane kama wantiere, ne gikwa jatend piny Kenya mondo mi oresgi mano dala, mano korgi jatend piny Kenya mondo mi odonjre okonygi. Geno mara ni bro bede kikonyogi nikech omenda mabende gilalo gin omenda buora, to nyithindo ma kamagi nokalo penjo yo makare mane bende giyudo resruok. Masi bende wacho ni en bende nong'eyo ni samoro ka gichulo pesa ni kaunti gibiro bedo ka giyudo kony mapiyo, nikech wacho ni nitie kazinde moko ka ma bende nokadho through agents ma bende sani nitiere kod tije mopogore opogore ma bende gitimo e pinje kaka Australia, kanyakla koda mago mag Canada. Gino marwa ni ibiro konygi. EACC bende bathe kanyo, mana kama nitie kar kae. EACC bende ugolo, wacho ni EACC probing to overseas studies, mano malo kabisa, malo ka intiere kar kanyo, nitiere EACC probing to overseas studies scam, almost done. Koro probe makama kata nonro gi monego bene timore kaluwore kod EACC, mano duol mochung' ne rango weche mag mibadhi pacho kae, bende koro dhi ka rumo. Mano ahinya matimore Uasin Gishu. Porano gik makamagi bende timore counties mamoko, to pok oyudo jopuonjre mawuoyo magere wigi. Hapa ni nonro mar EACC biro bedo ka konyowa mar ng'eyo manumu gimotuo. Watikane na gima chinglo kapok wadhi mapiyo piyo gazet machielo mano mar Daily Nation. Nitiere machinglo ka ite mar 14 ing'eni odiochieng' maket kod ma Mambulo no sechak kwan, wasechako neno kaka kwan ringe TV kanyo koro. Ite mar 14 nikech odiochieng' maket kod manyoro mare koro noyudo ka jopiny oseluto ombulu. Ite mar 14 koro nitiere machinglo moro kanyo 9th August. Ero japiny nigi geno general election. Iwacho ni cost of living neno kama kako paro nikech bende singo ne nitiere singo kaliech. Sani koro 9th August higa mar 2025 nena ntie kaka jotelo moko makore gi chweka ma ondik kore ni Azimio macho dek ni Kenya Kwanza japinyo tingo sufuria penyo ni to karatu aken marango kendo cost of living koro obedo kinde jotelo ariyo koro japinyo wekani ini winjo machinglo ni manade Sharo litieko wach iwacho ni odonjo booth kacha gi checklist omak donko paro singo manonyise owacho ni ero anasla jene no miyo ni an kanyo twe apron moro kitamba bo twe wiye kanyo ochalo
ng'ama wuok ot kadhi timo gik moko to rawo kacha go ombulu en chieng' yweyo to nen gi afya en kara na chal mar ngima miyo no kana timo kata mana luto smile en gi smile maber en nyaka gi kalam sani koro ting'o sufuria ni no dende bine no kogore piny matin to kalam no bende neno ni en kalam ma omiye kod IBC koni sufuria oting'o to sufuria ni oting'o to sufuria moting'o no oen mana talks weche mane mana ka to jogi duokore cost of living jogi ok dwa lose jok moko dwa lose mane gik mantie kar ka to higa achiel osekalo Sharon bende gima ne luto ne ombulu bende en gino ma ineno sani koso lokruok nitiere kanye mane gima nitie kar kacha higa achiel tok yiero oganda pod nigi ywak mane gin go kane pok gidhi e yiero koso gik moko oseberore koro sani twak olokre kinde jotelo kaka mano warito ne winji kaka ponono ni berruok biro bedo ka nitie resruok e kinde mabiro. Cleophas achiel oseromo wadhi en nama piyo ite mokwongo gazet mar Daily Nation thor wach momi pek en kotenore kod osara ma bende ibiro bed ka imiyo jotije mag piny owacho. Wach makamano wasetwake wadhi ne nyaka ite mar 10 wang'e ne jood bura mosebedo ka loso gi boko osebedo ka loso od bura maduong' ma pacho ka sani higa dhi mana achiel wachre ni nitiere jood bura madero ma 15 Cleophas machakre ne od bura yaw manod bura en mar 13 donge mar 13 yaw nyaka sani pok giwacho kata mana wach achiel e od bura. Okwongo moni wantiere gi jaod bura manyien mano makasarani ong'ere kaka Ronald Karaure nen ga CEO mano ma Sport Pesa en kata pok ong'amo kata mana dhoge to ng'eni en okwongo donjo od bura moko kuom gere neno mana Nakuru West nika Samuel Arama Oscar Sudi to Oscar Sudi ne dibed ni pok olose od bura to kata to wawinje ga mathoth ang'o mok simre to en ok wuoyo ute bura gi duto do ine kata na pok ging'amo dhogi gi od bura do kata od bura mokalo cha bende nen mana kama awach ni mano ko yier ka ire monge ka Oscar Sudi tero ero donjo tano tena darama bende ntiere oko kacha mano ne gi bonde e kinde ng'anyo karito magawa mar od bura mana Nakuru West donge no rito magawa mar mondo mikik monje nyakora moge jwang nitie moro bende mobedo nominated to kuo iluoge ka ni en Joseph Iraya en bende ntiere kar ka kachiel koda ka machielo Teresia Wanjiru en bende ogwele to kowuoyo od bura kacha kaeto Sharon machielo mantie ka Elizabeth Kailemia mano Mameru bende ntiere kar ka Woman Rep Mameru Malamu bende Woman Rep Malamu mano Mudhoni Marubu bende ntie kar kanyo en bende poko wuoyo tino pichni gi kanyo gi mana jok ma nyilni to koro weche giloso ko to gilosi od bura kata kamano wach ne en poch gi pak ne moko kuom jod bura magwa ahinya gwenge magwa makaluoni kich kana neno kwan mag jod bura ma bendo sibedo ka chwalo paro ahinya e od bura maduong' ma pacho kae oriwo ang'eng'a magwa makaluo naneno kanyo jaod bura maseme mano James Nikala parni bende e Senate bende nitiere moseloso gi mapoko loso aneno kanyo ka Senator ma Migori osebedo ka loso motelno e bura mano Ediokech Senator ma Migori machielo bende ntie kar ka iwacho ni Samson Cherargei embe wuoyo mang'eny e mbui chako wuoyo mang'eny bende od bura en poch gi pak jaod bura ma Laikipia bende nika wacho ni mano John Kinywa machielo bende Mohamed Faki mano ma Mombasa ma bende osebedo kacha ka gin active ahinya e weche go mag loso chike ka gintiere Senate machielo mantiere od bura kae nitie jaod bura mano ma Dagoretti North Beatrice Elachi kod jaod bura mano ma Kitui Central mano Makali Mulu ma bende ntiere kar kanyo to gima sefwenyo kadwore gi nonro mar Cleophas jod bura thoth gima ineno ka losi od bura maduong' ma pacho kaendi bende aneno giga kata mana e Nyakalondo e wang' jowi mopogore ka bende gilose japiny ma bende noyiere bende dwaro winjo ni gin lokruok mage gin kata mana dongruok mage ma bende gichwalo wasenogi kata mana e wang' jowi magwa ka bende gilose yo makare nitiere kar ka bende miwinjo ka Lilian Gogo Marangwe bende en achiel kuom jod bura maloso makare e od bura onego manya ne korubia ne kore rupiny kod korona wantiere kar ka iwacho ni kinde go bende nyakoro moge jwang nonro makama ka uchiwe kata kod Mzalendo Trust nitiere gik moko Sharon ma bende bedo kacha ka diponi penjo mag oganda iwacho ni nyaka sani gisebedo kacha ka gitiyo e yo machalo nade mago ka irango kacha e kaunti ma Nairobi Nandi nitiere mano mantiere kacha e kaunti ma Kisumu Bungoma iwacho ni mago bende gin moko mosewuok oko mano ka gin productive counties
mano e kind iwacho ni e od bura ni mano mar 13 mano kaluwore kod scorecard mantiere kar kanyo. Nairobi County biro e thuolo mokwongo kacha kod atamalo maromo kacha 7.8. Ka irango kanyo oluwe machiegni kanyo bende kaunti ma Kisumu. Nandi County no biro mokwongo, Nairobi oluwe kod atamalo mano 6 ka Kisumu biro thuolo mar 3 mano kod atamalo 4.8. Kamachielo en mana nyiso niere kaka gibedo kod thuolo bede thuolo manyime makoro ntiere moja wacho ni the least active counties otingo Vihiga, otingo Nyandarua, Samburu kod mano mar Garissa. Kami wacho kanyo ni jodubura mawuok e counties gi bende participation magi nitiere piny mar atamalo 0.5. Kan atamalo 0.5 pogi chopo kata atamalo 1 por gintiere kamara. Chana ngomanyo jotelo makamagi ango miyo gichop kata mondo migirange. Sharon gik manyalo se od bura thoth. Mano motingo nyaka weche magi sebedo ka gilose. Gine ka jok ma mine mamoko nitiere od bura kacha. Gine waero samoro ok gilose wechegi. To kok gilose, joma mine owegi ka gine mok ginyalose weche mag pok marom mano makir chwech. Mano jawinjo kacha two-third gender rule. Kata rowere moko naneno mabende nyingi gino chug kama ya nodhi e od bura maduong' gino gilosi makoro chwalo kata mana dwaro mag rowere ng'abro bedo ka chwalo kok gin e od bura maduong'. Weche mag thieth ni ka, weche mag somo ni ka machiegni korgi mag dwaro pok mag jogo man kod ng'ol mopogore opogore bende nitiere kar kae. Kinde mano nego beni goyo ombulu kotenore kod weche gi mago mag paro mar chik mar omenda, finance bill makoro sani osebedo act kata chik no mano mar omenda ne gintiere kama chalo nade. Mano e kama ipenjo kata jogi paro bende gigolo oko koso gin mana jod bura moyier mondo obede rallies ma oko kama gintiere. Penjo maduong' ahinya higni pod tiere ka 4 ginus ero sanero higa chielo sirumo bang' yiero higa 4 modong' kata higni 4 modong' mbele ka gichwala nena lokruoge mabende japiny nyalo yudo ber mare nikech chike iloso e od bura maduong' ok lose pap donge pap inyalo lose kendo ichak ichwale e od bura maduong' ma pacho ka. Mano paro na gimoro bende ma gavana ma Nairobi nyoro nondiko e mbui mare kano gone ni oyo jo pipeline odak ge yo machalo nade ka nitiere gik moko machalo sewage mantiere ka ma ok odine yo moro makare openje kata ni aya koro ka oganda chom kanye noyieri mondo milokgi owacho ni oyo tweets magu kata post magu mukete Facebook ok bi loso gik moko kaluwore kod dwaro mar chik bende motiyo kod e pinywa ka. Nitie gik moko mantie manyaka lumana chenro moro mondo mi chope yo moro makare. Dwaro nitiere mar bero ngima jopiny. Titimo gi mane e ute bura mopogore opogore. Koro ka ene county mari tingen mari mondo mi ochop ka cheyo makare. Cleophas Adan watik nonro mar gazeti Welus chope studio wach mano mako wangi machiele Daily Nation ka giwachin mogik debede mana. Aya koro kar ka iwacho ni ero Worldcoin weche mag Worldcoin mana ite mar 11 ka iwinjo kanyo wacho ni Worldcoin court state flat footed ero no yude kacha kochung maber wacho in mana kama nitie kacha to kwanya kode ne wan ka kod rowere juma mokalo to kendo gima ne giwacho kanyo ni en komi thuolo mondo mi chako dhi ongot wang'e gicha odhi goto wang'e kanyo kata odhi ngoro wang'e kanyo mondo mi chako ero kawane okaw nini mare okaw nonro mare kidikiero koro kono jod bura ni ero goro gisechako rango kaka ginyalo neno ni nonro manokaw kod jogi bende ok otigodo e yo moro marach bende ka nonro no kaw otergi kama chalo nade. Sharon weche thoth ahinya odiochieng' ma kawuono ang'e ni weche mag tuke dhi nyime e kaunti ma Kakamega. Sharon bende ing'e ni tugo kind Agoro Sare kod Shanderema ne ukelo pap ma Bukungu Stadium e kaunti ma Kakamega opong' thich kama ne gintiere kar kacha. Kata e tugo Shanderema ero nowuok amodhi mano goro achiel kuom achiel kod skul mano mar Agoro Sare. Tugo mokwongo kanyo Shanderema nogo tim machielo kanyo Horor gonde 8-0. Gima nitie ka en ni bende wanyalo bedo gi siso mar neno adhula mano mar skunde mag sekondar kata league ma pacho ka kalure kod siso mano neno kacha tuke go mago mag sekondar mane nitie kar kacha tugo e kin Kakamega Homeboys kod team machielo mapono no wuok kata kan Vihiga Bullets bende wanya neno ka giting'o jok machalo kama. Bukungu Stadium ne opong' kendo chopo kar kacha kendo en mor ka neno ka tuke gi bende ywayo jotugo machalo kamagi kendo en thuolo machielo ma Kenya mondo nene kaka ginyalo bero weche gi mag tuke. Koro poch pak ne jogo masani bende dhi yo makare kirango kacha group ka group sani koro ntiere kod rankings magi kendo koro gidhi rakore e tielo machielo kineno kanyo Agoro Sare bire thuolo mar 2 magi weche go mag adhula group A ka Shanderema ni e thuolo mokwongo kanyo gi points 4 ero gitai points wacho ni tugo mokwongo ne giloyo mar 2 gi go draw
mano gerango kar kanyo, mano ka rangi kacha gazeno mar The Standard. Team wuok Nairobi ka e group B gin gi points auchiel, mano St Anthony kod Dagoretti. Dagoretti ero ntiere kar kanyo points auchiel gi duto. Aya mag nyiri Luak chani kanye ero Luak eneno kar ka, Butere Girls mani ka, Dagoretti ntiere wiye ka. Group B Luak ni e thuolo mar adek, mano kama gintiere kar kanyo. Koro en Poch Kipakni skul ma pod dhi nyime timo makare. Onjiko nogo e wechego mag volleyball, mano kama ni gintiere kar kacha, tukego pod dhi nyime to wageno ni gibiro yudo thuolo kendo mago mag timo tuke gi makare. Aneno ka tuke makamago chiegni rumo. Kawuono en chieng' tarik 10, nyiso ni tuke makamago manochako chieng' tarik 8 dwe mar 8 higani biro bedo ka rumo chieng' tarik 12. Chieng' tarik 12 en chieng' Ngeso. Cleophas Aguni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazeti. Machiegni nyasha. Kok manya kor mga jwang gazeti momore kind Standard gi Daily Nation idhi nyiew. Nitiere weche mabende ok wamula ahinya kotenore kod weche mag ohala idonj kanyo mar mondo mine. Bende limbe mar jatend piny Kenya mabende notime gwenge mag Masawa chakre chieng' Ngeso noti kod chieng' manyoro. Nitiere chenro mopogore opogore mabende noyaw. Moko kuomgi mabende jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oseyango. Koro yudo thuolo isom gazede maket kod ma. Gikanyo bende makelowa e giko mar nonro mar gazeti. Dakika na 15 tok saa achiel yiena mar mondo miakaw yo matin. Aduoyigo gi twak e chenro mano mar piny. Wang'eng'e na twak mabende nochako odiochieng' manyoro Bomas of Kenya. Kik dhi mabor.